Wach mosebedo kwaluo eni jiario machuo resi kangima e chenro marapeda madhi nyime bunge mag Shakahola chenro ma odhi nyime odiochienge ma tielo maradek e tielo marario. Ringre mamoko abich bende ogole liete ma Shakahola kama koro kelo ringre duto ma osegole liete go nyaka 150 kanyake sechegi ji 25 ma itudo gi nek ma Shakahola osemaki. Kaka jafumbo marwa Lydia Okeo lero bila bende timo peda ne kanisa jadolo Ezekiel Odero bade mabungoma to kod timo nonro ne jadolo maluongore ni Yesu wa Tongaren. En chenro manodonjo odiochienge maradek. Chenro masani ni e tielo mare marario ka obila kod apisas mag piny owacho pod dhi mbele gi manyo oganda molal e bunge ma Shakahola kendo golo ringre oganda manoiki lietego tok chik. Commissioner makadhwad nam chumbi Roda Onyancha notelo ne chenro no kama noyango ni ne gireso ji mamoko ariyo kapod ngima ka ringre mamoko abich bende ogol oko e lietego. Leo tuliweza wapata wanaume wawili ambao walikuwa pale msituni. Hali yao sio mbaya sana na wameweza kupelekwa hospitalini. Ile kikundi ama kile kikundi ambacho kinahusika na mambo ya kufukua mili waliweza kufukua mili 5 siku ya leo. Kata kamano, familia mag Jimmy Abich prochoko dang'wen pod okong'eyo nyaka sechegi kama johegi nitiere ka ji 14 oseriwore gi familia mag bang' yudogi e bunge ma Shakahola ka nyaka sechegi kwan ji masani timo nonro ne nyinyo mag dendgi kata DNA osechopo 93. Wale ambao wanaendelea kuja na kujiandikisha nasi kwamba wamepoteza ama wanawatafuta ndugu zao wameweza kufika 594. Wameweza kufika 594. Wale ambao wameweza kuunganishwa na familia zao bado ni 14. Kama chiele county mabungoma iliyudwe kesa mongere kaka Yesu wa Tongaren no chwale nyimdoho kama ne apisa matimu nonro no kwa mondo mio medgengne ka nonro pod dhi mbele. Si vibaya kuingia huko. Siwezi onea hawa maafisa vibaya wote. Maana kujua jambo ni kuzuri kuliko kutojua. Wekesa odonjne gi ketho mar chiwo puonj magalagala ne oganda kod ketho mamoko kakuro gi kwa mondo miya rita makare kendo kiko kikre gi jolupne nyaka tiek nonro no. The intentions of government is not actually to get rid of churches. It is actually to be able to guide churches on how to be within the rule of law or within the limits of the law. E county mabungoma apisa magokwach kich no monjo odlamo mar New Life Prayer Center bade mabungoma kanisa mar jadolo Ezekiel Odero kendo riembo jolemo manori konie kanisa no. Tumekuja tumepata hii kanisa tu ndio imeanza miezi 2 iliyopita, na katika mahojiano yetu na wananchi tumepata kwamba amekodisha tu ardhi hii ili kuweza kuanza maombi hapa. Komanda mar obila Francis Cole wacho ne gimanyo jadolo mochung' ne bar kanisa no mondo mi gida dhoge. Lydia Okeo, Ramogi TV.